Od bura ma kaonti ma Siaya opodho welo mar Eric Odawa kaka jatend migao mar omenda e kaonti no yor kojolo ma beno bobedo kuom thuolo man ndalo 30 mar miyo gi thuolo ma dayo dho Dan Ochieng' Okoth mane gavana ma Siaya James Orengo owalo mondo go kogno gi od bura no e lemo makamano. E kinde no Elizabeth Adongo bende opodhi mar mako lemo mar jagoro mar kaonti no e yor kojolo nyaka dwe mar 10 higani. Kaka Steve Biko lero ma e biro bang' duol makete nyong'ong kaka jopiny yudo ratiro man ombudsman golo lipot manyiso ni welo mar George Nyingiro e migao mar omenda e kinda pisas mamoko notim kod gavana James Orengo moko kalo e od burano. Ndalo manok kende bang' od bura mar kaonti ma Siaya kwedo welo mar manen jatend migao mar omenda ma Siaya e yor kojolo George Nyingiro. Od burano osebedo kod penjo mathoth ewi kaka itayo migao no kod kaka ochwalo tijene ne jopiny. Juma mokalo od burano nosingo mar goyo tach laro mar apisi mar migao no ponono jatend migao machon no George Nyingiro omedo dong' e apisi okang' mane ochuno gavana ma Siaya James Orengo mondo ng'u korak mar Nyingiro. As at last week when we made certain resolutions. Part of them was that we did not recognize then the CEC, the purported CEC member for finance, George Nyingiro. And the assembly had resolved to occupy finance department on every Wednesday of the week until that is addressed. Mano, Gavana Orengo nochwalo nying jatend migao mar apida Eric Odawa mondo puodhi kod od bura ma Siaya mar mako lemo no yor kojolo e kinde mag ikore mar dayo dho Dan Ochieng' Okoth mane wale lemo no okang' ma od bura no siro. The governor, following that resolution, revoked the appointment of George Nyingiro as the then CC member for finance. He submitted a name for consideration by the House on acting capacity in the position of CC member for finance, and also submitted another name for consideration by the House in the position of acting county secretary. Takamano, od burano podoram ni gibiro dhi nyime gitimo nonro ewi kaka itayo migao mar omenda mane ni giluoke ka gitude kod rem nyanyelela budget ma ikomenda magana 226 ne jopiny kod nyiso omenda mar orak mane okete budget to kotieke ikomenda mokalo. Changes in the finance department have commenced and the House, with the investigations going on, remember we are investigating a lot of things, the payments that were made during that time, the pending bills, the time when we received invoices and the time you paid. We're investigating the special purpose accounts, whether they have been applied lawfully or otherwise. We will pronounce ourselves on that when we are done with the investigations. Amano bende, od burano podho welo mar Elizabeth Adongo kaka jagoro mar kaonti ma Siaya yor kojolo nyaka giko dwe mar 10 gani bang' ombudsman golo lipot manyiso ni welo mare ne ok okale od burano. The county assembly, guided by the law that acting can only be for maximum 66 months, and because we already commenced the process of vetting the selection panel which had been submitted, the House approved that nomination for acting from 8th of May with additional to 5 maximum months. So that means it ends in October, end of October. Ewi mano, od burano singo mar tieko wach mar budget mar kaonti ma Siaya e giko juma ni. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.